Erokamano ahinya. Jack Obiero wuod Asembo Kokise wacho ni oyimore Ramogi TV mora mosna joabwajo duto. Mano opogore gi mano. Leo Kauro jara kwaro daraja wacho ni pesa gi nitiere dweche moko ariyo ma isiki kala kala. Ma to jaduong' George wachi ang'o? Ni nitiere kochuli dweche ariyo go tiyudo ka nitiere dweche moko ma sirikal chal ka gima dwa badhore ne joma jodongo kata deyegi kendo miyo sirikal kuong'o kuong'o jodongo kuong'o sirikal matamre gi nono. Ka tinyalo wacho ang'o kuom gima giwacho ni? Ok ang'e ka en adieri kata kopo ni en gima notimore mana dichiel chon. Mano ok en adier. Gi sani wachulo pesa mar dweche 4. Chakre dwe mar 7, dwe mar 8, dwe mar 9, dwe mar 10, mago gin dweche 4. Ema sani wachulo pes dwe mar 4. Ne wang'eyo ni wan kod gopgi mar dweche 6. To kaluwore kod nok mar omenda ma wayudo, nyoromo mana chulo dweche 4. Omiyo wachulo gi dweche 4. To gimoro ni wakadho ga dweche 2 man to onge. Mano apani ok nonwang'o report maber. Koro gima wang'eyo ni sani koro kendo gopgi ma wan go en chakre dwe mar 11 nyaka 12. Koro mago e dweche mag gowi mapok wachulo. Ma kodhi maber bang' ka gisechamo ma, to wamiyogi thuolo matin mondo gigoye muya matin, kendo wachako wamedo gi 4,000 modong'. Sani wamiyogi 8,000 ma en mar dweche 4 chakre dwe mar 7 nyaka dwe mar 10 higa mwantiere ni. Higa mokalo. Beryl kawuok Kisumu.